Ya Ramogi en saa 7 mar odiochieng' intiere wang' saa kendo kama kare mar yudo weche manyien mago matimre pacho kae ndi odiochieng' ma kawuono gi elak sechegi wantiere kod mathoth mawaikoni mago ma dhi nyime. Jatend piny Kenya romo kanyo kod jatend piny nyawadgi mano ma Angola. Chenro madhi nyime pare bor Nairobi kae ndi wantiere kod lipota marwa Chris Owino kuno bedo kwa dhi kuna achiel kachiel. Waneni chenro no en mano ma chal nadi. Wantiere kod weche ma otenore kod nonro mag duol makedo kod mibadhi e pacho kae ndi EACC mabende odhi apisas mogo mag obila mane omayo achiel kuom jaohala e chuny bomani ma Nairobi, ka achiel kod weche motenore kod pur mar mananas e gwenge mag Siaya. Jopur makono gi sani wacho ni giyudo yo machielo mar loso kata mana pidho mananas ka giwere gi weche mag oduma mago to kod mathoth magi weche ma omiyo pek. Jatend piny Kenya William Ruto rwako nyawadgi mar piny Angola Joao Lourenco e pare buore Nairobi. Apisas ariyo mag obila matiete sendo obila ma Isili omaki kod duol makedo gi mibadhi EACC kumayo johala moro omenda kod mwandu mage. Mananas kipidho kata kose nyak mokwongo dwe mar 18 no to biro golo sakas manyien. Jopur e kaunti ma Siaya koro temo hapgi e pidho mananas tok yudo lal e pur mar oduma. Ramogi kaka pile obiro bedo kwa go kod mbaka e layo matudruok mar 23600 yuda achiel kachiel e Facebook page mar Ramogi TV, yuda achiel kachiel e Twitter mano X @Ramogi TV, kendo yuda achiel kachiel e YouTube Ramogi TV. Imiya pachi to bende nyisa ne to odiochieng' mar mashujaa nyurumo odiochieng' manyoro gi jomage mani do thuolo mar dhialo kata no kidhialo to godote moro amora ma intiere godo odiochieng' ma kawuono bedo gi thuolo mar somo gi kinde ma wadhi nyime kod wechewa manyien mag Migago. Nyinga Ochieng' Emmanuel, bed kode chakruok nyaka giko. Kawachako en ni nonro dhi nyime mar nono gima notimore od bura e kaunti ma Garissa chieng' tich ang'wen kama MCS nodhaw kendo gichungo chenro mag od bura na apoya. Lweny makamano noweyo ka mwandu mathoth mag od bura nokethre. Lweny nochakore kane spika mar od bura Abdi Ile Nerik tayo twak mar komiti mar od bura no. MCS motelo ne committees igi nowang' mochako lwero spika. Kaluwore kod spika noyudore koluore kod mesa e apisi gima nochuno mondo mi oring kode kama kare kod apisas magari te od bura. Kane loso gi jofwambo tok lweny no, spika wacho ni kata bedo ni norese MCS mane giwang' kano chako luwe ka gidwaro koya. Who are there? Actually, one of them is not even a member of the committee. The other two were members of the committee. I just found myself bombarded with chairs and tables stand on me. You know how the chamber is, that both sides of the rows. So these 3 members sat opposite each other, and while I was conducting the business, they all, rained the chair and the tables with kicks, and that it has with kicks. And then I was sandwiched between the long tables or the chambers. The matter is in court, and we cannot engage ourselves in that matter for now until we finalize that process of the court. Ramogi sechegi wacho ni duond buche siasa makone kod kocha dwaro mondo mi onyuol ka bende dhoudi mopogore opogore dwaro mondo gin bende gibedo kod duol ka kotenore kod mano moko kuom jotend siasa e kaunti ma Kajiado golo paro to kod dwaro mar riwruok kendo yango duond bura achiel mabiro twak e lo Jo-Masai. Kotenore kod gavana Joseph Ole Lenku yango ni dwaro mar bedo gi duond bura mar Jo-Masai biro siro riwruok margi kendo konyogi e dhiro ajenda mar dongruok mar dhodno. Ole Lenku wacho ni olemo mag riwruok osechako neno bang' jatend piny Kenya William Ruto yango kido kod timbe mag Jo-Masai e kinde juma mar kitgi kod timbegi ka achiel kod duoko bungu mar le mar Amboseli e bwo tend Kajiado. Lenku mani lose gwenge ma Mashuru Kajiado East ne okwayo riwruok seche ma Senator Samuel Ole Seki ne okwayo jatend piny Kenya William Ruto mondo mi osim siasa ma osechako mienjo kendo madhi nyime pacho kaendi kichiwo thuolo ne weche mag dongruok. Hii nayo lazima tutakuwa nayo. Hatutatishwa na mtu
yeyote. It is unstoppable. Chama ya jamii hii wakati yake imefika. Na saa hii nikionekana nikiwa na minister fulani, CS fulani, anaenda kuwa threatened. Nikionekana nikiwa na PS fulani, anakuwa threatened. Na ni mfanyikazi wako wa serikali. Naomba tafadhali, Mheshimiwa Rais, wewe unajua kwamba unaelewa. Tuliza mtu wako wa ofisi. Tuliza mtu wako wa ofisi, maana ni mfanyikazi wa serikali. Na ukiona hiyo kazi ya serikali imekushinda, then resign, leave the civil service and then come tunyoroshane huku kwa ground. Lakini kama umepewa kazi ya serikali ya heshima ya kitaifa, mpaka ukue in a very high position ya serikali, hapo baki fanya kazi, fanyia president kazi na uache kuja kutukoroga hapa chini. Ekoro magibiro paro ni odiochieng' ariyo mokadho mano chieng' tich ang'wen bende kweth mag jood bura kaachiel kod josiasa mawuok e gwenge ma kadhwadh nam chumbi bende ne obedo kod romo mane otelie kod spika mar od buch Senate, kama bende gin bende gidwaro mondo gilos duond bura achiel mabiro loso kawacho dho jogo mawuok kadhwadh nam chumbi, kendo gidwaro romo kod jatend piny Kenya e weche mag dongruok ma kadhwadh nam chumbi. Bende koro jo-Masai bende kod dwaro loso duond bura achiel. Kawadhi nyime en ni apisas ariyo mag obila matiyo e tesend obila ma Eastleigh North Starehe sub-county nondhi kod apisas mag duol makedo gi mibadhi EACC kuom mayo johala moro omenda kod mwandu mage. Apisas ariyogo, Rafael Nzioka, Nancy Kerubo, ne omaki tok ng'ur kowuok kuom jodak mauso simbe ong'we yamo e chuny boma ma Nairobi. Kapisas go wachore ne omaye stok mare ma shillings 300,000 maonge ketho, kendo dwaro asoya ma shillings 100,000 eka giduoko mwandu. Apisas mag EACC ne otimo pedha kendo dhi apisas go ka gikawo asoya. Ne odadho gi apisi mar EACC kendo geng'negi e paro obila ma Milimani. Ka jaloso EACC Eric Ngumbi wacho ni commission omedo lipode ma chal kama mar mecho gi ang'enge michwalo kod apisas mag obila ma ok tim nonro moro amora. Wacho ni apisas go onge tudruok moro amora kod EACC ka gin jogo mamayo jodak maonge kod ketho moro amora kata nonro moro amora mar mibadhi mano bende gibiro rakorego. Nekoro magwadhi wach motenore kod tong' mar Kericho kaachiel kod iwacho ni kaunti ma Kisumu Sondu mosebedo bende kwaluo en ni jodak mawuok e tong' Kericho kod Kisumu product giluoro kaluore kod tulo ma nyocho muoch e gwenge chiegni jumbe ariyo mokadho. Mano ka ji mamoko moingo auchiel owito ngimagi kendo mamoko yudo hinyruok mokalo. Giwacho ni piny owacho mondo manyien manyalo kelo godo kwe mochwere tong'no mondo jodak oyud fuong'ruok yor dak kod loko ohala kaka joka ng'ato. Watudre kanyo kod Millicent Adhiambo achiel kachiel mondo miwa ler kaka Sondu chalo gi lak sechegi. Millicent, erokamano kuom yudo thuolo mar loso kodwa. Sondu en kama osebed ka ing'iyo machiegni jumbe ariyo mokadho ne kedo bedo e kind jogo magin jodak e dhoudi mago mawuok e gwenge mag Soin, Sigowet kaachiel kod mago mawuok Nyando. Kendo ne ogol chik kod jatend migawo mar rito kwe mano ma iye Kithure Kindiki mondo ne tim lokruok kotenore kod kweth mag apisas mag obila mane rito kanyo kidarogi. Kendo nitie weche mopogore opogore ka moko bende ogol paro mar gero kar yocho ni paro obila migere gwenge mag Sondu. Nyiso nyaka sani chal nadi, be ji osechako dhi sikul, skunde mane olor, weche mag ohala osebedo kadhi nadi, to jodak gi sani wacho nang'o? Erokamano ahinya Emmanuel, achiel kachiel kwa wuok e chiro ma Sondu koluore kod weche mabende osetimore motenore kod tulo masiko muoch e alwora niendi. Anu wachopo kod odiochieng' makawuono kendo wasego mbaka kod johala kaachiel kod jodak makae mabende kotenore kod wach mane jatend arita Kithure Kindiki ne owacho ni apisas mane ochung'ne rito arita mag kwe alwora niendi mondo mi oloki. Kane wambeko kod jodak makae giwacho ni gima chalo kamano pok otimore, ni mar pod gin
ineno ka apisas mane nitie emane pod nitie apis mag obila kanyo. Koteneno ko wach GSU kata obila mag majoni mane or kaendi giwacho ni nyaka ne obila go ole alwora ni gineno kwe matin tin, kata kamano pod luoro nitie nikech kaka inya neno toka kaendi eno ka nitiere lori cha nigi nyanya kopong' to joalo luoro biro kaka giluor ni chal ka gima tulo pod nyalo muoch sa asaya. Ka ing'iyo lori no en gi nyanya ma bende ka ochopo chieng' wuok tich kapok joalo kawo kendo chako keto gi maber mondo usgi kaka en mwandu mang'aw to nyalo kethore sa asaya. Badha koni bende nyalo neno ka chiro ni nono stonde ma bende johalo winjo bed ni use mondo mi giyud nweng'o e kinde ni ma bende piny tek pod ni nono. Nang'o? Nikech pod gin gi luoro ka luoro ni nitiere achiel ariyo adek ma pod isuso koni kod kocha machal ni tulo nyalo biro wuok, ma bende giwacho ni tulo manowuok chiegni jumbe ariyo mokalo manoweyo ka ji auchiel owito ngimagi, ka moko bende nohinyore kod adhonde mopogore opogore mag ojalo kod mar asera. Omiyo pod gineno ni tulono nyalo wuok sa asaya nikech giwacho ni tulo ma kamano gimoro achiel makele gimaduong' ahinya en kuo mar dhok, ma sama jogo mawuok e kar dak masoin Sigowet kobiro kwalo e nyando kaendi tinya yudo ka koyud jakuo monegi to joka duogo koni chako dhao ni kagima gichulo kuoro. Kopogore gi mano ne giwacho ni GSU go eko gidwaro kamp, kata kamano nikech apisas mosekete alwora ni endi ok tinegi e yo makare. Gidwa ni kambi mar polis no endi ema duok ket kaka kambi mar jo GSU mondo mi jogo onyal bedo kodgi kaendi seche duto, oluorre kendo ng'ini arita ni kare. Kata kamano gisey ahinya tend kaunti ma Kisumu ka giwacho ni nyaka ne lweny wuok kaendi juma mokalo pok gineno gavana ma Kisumu mondo mi ochopi olos kodgi wang' gi wang', ong'ere tang'o ma onyalo timo kotero e sirikal mamalo kata kowinjore kod gavana ma Kericho gin kaka jotelo machalo kaka president kata jatelo mar kaunti mondo mi gitim mondo kwe obi ka mochwere. Giseye kendo giluonge ni kaber to onena nena yo monyalo biro godo piny owuo gi jogo morito mondo winjre to jogi dwaro ang'owa. Bende ne gichwalo kwayo ne jatend arita Kithure Kindiki ka giwacho ni ndalo moro nobiro kaendi, kata kamano ne ok onyalo yudo thuolo mar wuoyo gi jopiny mondo owinj kata ne giwang'e gigo ma jopiny ma kaendi kadhoe, gidwaro ma jopiny dwaro, ni mar giwacho ni gin ok gidwa lweny, gidwa kwe nikech alwora ni endi oting'o kabila maromo 47. Mano nyiso ni kabila duto mawuok e counties 47 duto ma wan godo odak Sondu kaendi kendo thothgi yudo yuto margi e alwora ni. Gikwayo jatend piny mondo mi otudre machiegni kod jatend arita Kithure Kindiki eneno ni tulo ma Sondu otieki kendo nyak kwe mochwere. Gidwa ni gibed kaka joka ng'ato kendo giloki giyud yuto, giyudo kaka nyithinde ginyadhi sikul nikech tulo no endi ne orocho somo e skunde 7 malwora ni, makata sani nitie nyithindo madhi timo penj to jonyuol gi luor ni to bende gibokalo penj. Bang'e no ka duoko mar penjo biro biro to giwacho ni nyithindo kata skunde ma Nyakach kaendi biro bedo ni olware penj to ibiro wach ni chal ka gima nyithindo ok ti matek kata jopuonj mok puonji, to mago ikelo mana nikech weche tulo malwora ni. Kopogore gi mano bende gi tulo ni endi wawuoyo gi jogo kendo gin kod lit e chunygi ka giwacho ni josiasa man kaka nyalo tieko wach tulo maka, kelo gik moko ma bende gisingo koni kod kocha sama ng'ato osetho ka gioro ambulance kata ka gikelo weche sanduku kaachiel kod tent mar iko ng'ama osetho, giyango ni mano ok bichiero joge gi magiwito. Gimany kaka ginyalo bedo piny mondo mi wach tulo ma Sondu orum kabisa. Bende gikwayo jodongo mawuok korka luo koni kaachiel kod korka Lang'o mano Kericho kod Kisumu mondo ging'e kaka ginyalo bet nikech gine ma ging'e adieri kuma tong' ma Sondu ogike. Kata kopo ni en ei Kericho to joluo ng'e ni endi Sondu en mar Kericho, to kopo ni en e Luo to jo Kericho ng'e ni en e Luo, mondo jodak ka jodak ong'e ni to wawuotho wachopo kanye to kwa kalo tong' ni ok owinjo wagol lweny kata owinjo wagol lweny. Ka ok kamano gie thuolo ni endi abro duoko ni e studio mondo wadhi nyime kod medo weche, ka bende gie thuolo ni endi achiel kachiel kowuok Sondu oganda ni kaendi gin kod ich wang' de waloso kod kata kamano giwacho ni giol giloso mapile pile to giloso kata gikwayo to onge atua moro mikawo manyalo kelo negi kwe kaka gidwaro e dhod chunygi. Ka ok kamano Emmanuel kionge penjo moro amora taduoko ni e studio mondo idhi nyime kod weche mamedo tucho e mesawa mar Keweche. Emmanuel. Millicent, kapok awoyi mondo mi idhi, en ni chiro ma Sondu en achiel kuom chiro madongo kendo nitiere ga odiochienge mag chiro luongo ni market days ma Sondu jagapong'. Chakre tulo ma kama en timre chiegni jumbe 2 mokadho. Bende odiochieng mar chiro kata luongo ni market day ma Sondu pong' bende jibiro kaka jibiro ga chon koso odiochienge go bende koro bedo kod rochruok kendo chenro mag ohala ok dhi nyime?
Mana kaka naselero ni chien kanyo ni weche chiro ma Sondu en chiro ma bedo ga chieng' wuok tich adek kod tich abich. Kata kamano kotenore kod tulo ma bende nose muoch toke kaendi. Rochruok osebedo mang'eny kendo nitie kaka jo ala osedar ka bende jogo ma bende loko kaendi modong'. No nyalo lero nitie joge ma osedar kendo nitie dukni mathoth en mani okwanya olor ma joge gi osedaro dhi kaka Chabera, jomoko dhi Katito gi taonde kata chirni machiegni kod kaendi. Weche mag ohala olochore kendo giwacho ni dongruok e yor yuto mar ohala odok piny ahinya, mane momiyo gin kod ichwang' mana kaka na taon king'iyo toka kaendi tineno ka tokeni king'iyo toka kaendi ting'iyo ka nitie stonde are kae nyaka tungu chocho ma wegi onge. Ineno ka nitiere lori kaendi manyanya nitiere ma jo ohala winjo be ni biro kawo to ginya kawo kaluwore ni luoro mar tulo ma gikia ni nyalo muoch sa asaya, nikech bende giwacho nitie weche ma giwinjo ka sure koni kod kocha gilieko nitie kaka ibwogo gi ne ka nyithindo osebiro loro skul to lweny no kendo nyalo kendo muoch ma kel lal mar ngima kod mwandu mathoth ma bende mane momiyo gikwayo jatend arita kwe mondo ne anene ni to weche mag arita kwe gi obi oridi e yo maber. Jo GSU mole alwora kani oneni gitimo luorruok makare e gwenge mondo mi jogo ma inyalo yud ka wuotho gotieno kapango timo gimoro amora motenore kod njore odil godo kaka dwarore. Ka kamano taduoko ni studio ageno na duoko penjo mari. Erokamano Millicent kuom loso kodwa kendo miyo wachal mar Sondu Galaxy gi nyakwaro Mgajwang'. Ineno kaka chiro mar Sondu en mano ma pod chal kendo iwacho ni weche mag ohala gin mago madhi nyime kidam. Kata kamano geno pod nitie ni kwe bro bete ahinya to kinde ni ma nyithindo ikore matimo penj maduong' mar klas 8 mano penj ma itimo odiochieng' ma itimo juma manyien. Ka kowuok kanyo mabendo tude kod Millicent mabedo kaka yweyo wa mokwongo e chenro mar Migago. Kata kamano kik dhi mabor kwa duogo pod wantiere kod mathoth ma waikono. Vile unaona hiyo ni amount ngani hapo? 1,500, si ndio? Yes. Ungependa kuambia nini watu nyumbani, watu wenye probably wana watch draw for the first time? Venye naweza penda kuambia watu ni ati hii mchezo ni ya ukweli. I just dialed *487*3# na nikaweka 50 bob na mimi nikatangazwa kama mshindi na nimekujia sheki yangu. In case huku kuna niamini, you've heard it from Elizabeth, si ndio? Asante sana Elizabeth. Ageno ni ano kawiro makeup mang'eny ahinya. Angadio ni nitiere nyako kae momori ahinya. Introducing Kundali Bhagia in Luo. This is a story of two sisters who lost their father, and in their quest to find their mother in another town, they find love. Enjoy this romantic drama of Kundali Bhagia in Luo on viewsasa.com. Mano ber ahinya. Era mit, era odake kindwa. In my shirt, a toss of lavender and a world of freshness. Wash your clothes with Toss Lavender to leave your clothes with a lasting, irresistible freshness.
Female genital fistula FGF en tuo ma ikelo kod muoch moremo kuom kinde malach ahinya to kokao okang' mapiyo mar manyo thieth ma inyalo kelo mol mar oko matin gi maduong' ma ok chung'. Kik ibed gi luoro. Fistula inyalo geng' kendo nyalo thiedhore. Mondo mi otiek magi duto, Royal Media Services, Homa Bay County Department of Public Health and Medical Services, M-Pesa Foundation kachiel kod Flying Doctors Society of Africa sani kwayo mine ma odak kod tuo mar fistula mondo wuog oko ne thieth manono mar fistula mabiro timore tarik 20 dwe mar 10 higa mar 2023 nyaka tarik 26 dwe mar 10 higa mar 2023 e Homa Bay County Teaching and Referral Hospital. Kanyakla waduog kuru nyadhi gi geno ne mine ma odak kod fistula. View Travel presents Hidden Gems and Well-Hidden Treasures. 3 days, Mombasa, Diani or Malindi from 13,999. 3 days, Masai Mara or Amboseli from 14,500. 3 days, Savo or Samburu from 23,000. 2 days, Mount Kenya, Naivasha or Nakuru from 3,900. 5 days, Dubai or Zanzibar from 640 USD. 5 days from 1,050 USD. 5 days, Egypt, Thailand or Turkey from 1,150 USD. 5 days, Malaysia or Singapore from 1,100 USD. 5 days, Santorini or Maldives from 1,680 USD. Contact us on 0703-254-254 or book online at www.viewtravel.com. Wekelea na shabiki kaende. Kwa majina anaitwa Mary Mumanyi, mkaaji wa Pipeline. Mimi nafanya kazi ya secretary officer. Time nilipigiwa simu nilikuwa kazini, hivi singeweza kuruka poku penye watu walikuwa wengi. Mtu wa kwanza uliambia baada ya kuambia umeshinda pesa ni nani? Bwanangu. Wengine wanaficha wewe. Ilibidi nimtumie message. Hii pesa tunaipangia kufungua biashara. Uko na marafiki huko mtaani pengine waaminingi ukiicheza, unaweza kawaambia aje. Kama mimi nimeshinda pia wao watashinda. Wekelea na 50 bob pekee for a chance ya kuomoka na 500k. Lazima kaende, yende kila wiki. Play responsibly. Betting can be addictive. Not recommended for the persons under the age of 18. Authorized by BCLB number 587. Erokamano kuom medo kete Ramogi TV kawadhi nyime gwenge mag Meru. Anyuola moro mawuok Atwanduru ward Makarame kar chung bura Matigania West Meru osebedo kod kuyo sani dwe achiel to kuod gi lala poe boma Nairobi to kuok e tich. Utikas Mutuma manitie chuny boma Nairobi alwora Matirum no wuok e tich kar saa 3 otieno chieng' Jumapil tarik 10 dwe mokalo kodhi ode kata kamano simbe nolorore ne ok ochopo e ot kamano dake kanyaka sani pok owinj ndache. Anyuola wacho ni min Mutuma nogochone Jumapil no gotieno kata kamano simbe nolor kochopo tich adek min gi nochako chich gimomiyo wuode ok yudre ka gifwenyo ni wuode pok odhi tich chakre Jumapil. Anyuola ni osebedo kama nyathigi no pok onyago lemo gikwayo piny owacho mondo okonygi yudo wuodgi manyaka sani ok ging'eyo gima notimrene. Nakuhitaji Mungu akubariki na akupe neema na hata mahali huko usipate amani. Mimi nikiwa msasi wako niko na usuni mwingi, nimeusunika sana na nimelia sana. Sisi tukiwa wasasi tunakuhitaji baba yetu ukuje. Ya koromo kamano kuom kete Ramogi TV chakruk nyaka giko. Rosa Kinyi erokamano, Wito Charles Aneni, Morris kiwuok Kanyamkago erokamano, Kanyo Kabara umonje yudo oteni. Jakma lunga ni Ramogi donjo makare an kawan kabuoch kawuor mosna umecha min kasuku mano nyakwar jamariewa erokamano kuom kete Ramogi TV. Vivian kiwuok Kisumu, Mashujani noyo mana matek oyo gi onge wacha. Albert Gwea kaintere Changamwe bende gin ji mathoth moloso koda kainde kwa lambara dia dek auchiel no. Mane mokele giko mar mi weche manyien mag Migago koromo saboro adigolo koti kenda duogo wadonje weche mag pau tuke kikidi mabor en mor kod ilo kawa tuaka kodi mane mokele giko nyinga Ochengi Manuel.
nilikuwa na otherwise nikarudia Ariel. Mi hupata clean and fresh results kwa mwosho mmoja tu. Ariel ndio siri yangu. Sasa story yangu iko popular sana. Ariel, usafi bora kwa mwosho mmoja tu. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime PAP with zero transaction costs. Setting up a fundraiser is now just a click away. Visit www.saidika.co.ke and start your fundraising journey today. Medical emergencies, funerals, weddings, supporting your church, school, or corporate needs, Saidika makes fundraising much easier. Once you visit www.saidika.co.ke, select Start a Fundraiser and watch your cause come to life. Share your fundraiser with friends and the global community for seamless support. Donate and receive funds easily through mobile money, debit, or credit cards. Dial *802# or visit www.saidika.co.ke and be the change today. Saidika, connecting hearts, changing lives. Together, we make a difference. Tuo mar kansa ka ofweny chon to inyalo thiedhe. E dweni mar 10 ka okang' mondo ichop kar thieth mantie machiegni kodi mondo pimi kata timni screening. Kanyakla wariwre e kedo kod tuo mar kansa. Oteni okelni kod Royal Media Services. We care. Ageno ni ano kawiro makeup mang'eny ahinya. Angadio ni nitiere nyako kae momori ahinya. Introducing Kundali Bhagia in Luo. This is a story of two sisters who lost their father, and in their quest to find their mother in another town, they find love. Enjoy this romantic drama of Kundali Bhagia in Luo on viewsasa.com. Mano ber ahinya. Era mit, era odake kindwa.